E kinde machielo mar somo mar CBE medo dhi nyime pacho ka jodito mag somo koro kwayo sirikal mondo kasre e chwalo omenda madwarore e som CBE to kod kelo gige somo mabiro neno ni jopuonjre manigi ng'ol mopogore opogore ok owe chien. Carolina Tieno leronwa mathoth. E sikund nyithindo man gi ng'ol ma kibos, somo en mano mar mulo gi lwedo to kod winjo duond jopuonje. Kaluwore ni jopuonjre ma hao nus klas nigi ng'ol mar neno. E grade 10, japuonj wuotho e grup ka grup mar tayo jopuonjre gi manigi ng'ol mar neno mos mos mondo mi giketie tim gigo ma gisomo kaluwore gi somo manyasani mar CBE. The main learning resource, which is the textbook, is in print, normal print. Yet, we have those with low vision. A learner with low vision cannot read this print. So now it takes the teacher to go an extra mile to read for the learner. And if the learner has to read, you'll see them straining to read. Most of them have to bring the book closer to the eye so that at least they can read the content of the book. So it is quite a challenge. Some large, what these activities. And then, Wabedo could be also very patient in performing an activity. You don't rush. And then, you can also take again your time titimo kodgi. Ten sikuni bendelero ni gitemo kar nyalogi, mar neno ni gidonje lai manyien ni mar somo, kata kamano, nok mar gigo madwarore somo ni, kaka masinde mag somb jopuonjre manigi ng'ol mar neno, miluongo ni braille, to kod mamoko mathoth pod kelo ng'ikruok maduong'. Nyithindo gi wapuonjo gi, but nitie gik moko ma ok rom maber kaka buge mar braille mar large print o gin sufficient. Koro wapenjo ni jo monego gilos buge gi gikel gi good time. Koro ka gikelo gi in good time, nyithindo dhi puonjore maber, be interaction margi gi teachers dhi beto maber nikech ok wanyal puonja nyithindo ka onge books. Koro adwa penjo ji maloso gi gikel books go in good time. Duol maloso lai mar somo e pacho kae KICD yango ni ikruok mar goyo chapa buge mag jopuonjre manigi ng'ol mar neno timore kidienje mopogore opogore, komedo ni buge jopuonjre go biro ikore kochopo dwe mar 5. Jatim nonro weche mag somo e pacho kae Zablon Awange bende medo kwayo sirikal mondo kasre chwalo buge mag somb CBE mondo mi somb jopuonjre gi kik dong chien. Sani tam mokwongo dhi karumo, yet buge me klas 10 sirikal pok okelo. Kuonde moko ni puonjo gido ka japuonj English ema puonjo physics, japuonj CRE ema puonjo chemistry. Koro wadwaro buge mar senior secondary nikech wang'eyo ni syllabus no lokre to subjects me kata form 4 moko noduoke form 1 masani klas 9, moko ne klas form 2 notere klas 7. Koro kwanyalo wacho ni nyathi manie grade 10 ni koro tiatia gi book mar form 2. Somb jopuonjre manigi ng'ol kata dwaro makende en mano miyango ni pod dong chien ahinya, gino makoro miyo jopuonjre mathoth kibaji miwuoro. Carolina Tieno,